mag kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Maha ute thieth 4,000 mondikore kendo chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA yudo pek e chwalo ng'ur magi kokalo e mbui mar okumba mar thiethno. Kaluwore gi lipod mar nonro, riwruok mar ute thieth mag ji giwegi nyiso ni 89% mag ute thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui. 73% yudo yuago tudruok mar mbui ma tekone ni piny ka 71% to ywak ni ote kata ote machuok mitiyo godo e puodho thieth deko mokalo. Judith Omondi nigi ler mathoth. Dweche hao abiriyo nyaka ne chak tii kod okumba mar thieth mar SHA. Dwe ka dwe riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa osebedo ka golo ripot mayango kan kod rem ma pod okumba manyien mar thieth ni godo. Sani gigolo ripot mar 7 mayango ni 89% mag ute thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui mar okumba mar thieth mar SHA. 73% ywago teko mar mbui mani piny, kata 71% to ywak ni ote machuok ma itiyogo e puodho thieth mar jotuo deko mano ma idendo kaka OTP, kendo samoro ok obi chuth. 31% mag ute thieth ma hao 4,000 mane okaw pachgi yango ni laigi mag mbui onge kod moko kuom thieth ma owinjo chiw ma idendo ni benefit packages. Kaka achiel kuom yore mag manyo kony ka owuok e apise mag SHA, 74% yudo pek e chopo e lai mag apise gi ka okalo e ong'we yamo, samoro simbe gi ok maki ka ote mag email bende ok duoki. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. In addition, there are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines. Kopogore kod magi, bende pod giywago deko mar chudo 46% mar ute thieth ema osechul kende yare dwe mar 12 nyaka tarik 4 dwe mar 2. Hospitals countrywide, whether public, private or faith-based, 86% of them, which literally means all of them, have told us that they received no payments. They have received no payments since 1st of December up to date. And these are the hospitals where people are going for outpatient services by law, because we have limited outpatient cover to level 2 and level 3. Kalure kod ripod ni, pod nitie deko e chudo mag ute thieth e kinde ma piny owacho to yango ni e kwan mar jo Kenya 19,000 ma ondikore okumbano 14,000 ok chudi, gino makelo pek e chiwo thieth kaka owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge makedo ne